manego chik Nyakwara Mugia Jwang marito oganda Luo e Luo Council of Elder. Ayi winjo chien kacha ka Ruodh Goro ma Nairobi olero maler positions kata kombe mantiere e Luo Council of Elder. Be gima mako ni man go constitution bende oyie ni ker mar Luo obed ariyo. Onge kaka ker dibed ariyo. Ker kata kingi bedo mana achiel. Emomiyo ineno ka nyaka ne chak re ker mokwongo nyaka sani wan gi ker mar 9. Onge chieng' ma wasebedo gi ker ariyo. Mana kaka oganda nyaka kingi bed mana achiel. To kata mana nyithi Nyasaye kata mana e Bug Muma onge chieng' ma kingi dini winje ni gin kingi ariyo. Kingi kosetiyo bandalo ne orumo onyalo retire kata kotho Nyasaye okawe to eka machielo donjo. Koro kaka king'iyo Luo Council of Elders waka katiba wa wacho ni mano koro office bearers mobedo registered mantiere ka Attorney General. Wacho ni office bearers qualification, duties and duration of service. Koro kare abich achiel wacho ni office bearers gin kaka jomage. Office bearers en kaka ker, ogai, Ruodh Goro, jalup Ruodh Goro, okebe, jalup okebe kod osumba Mirwai. Osumba Mirwai ema onge jalupne. Tiende ni organizing secretary. Koro kanyo kiwinje ko wachi ni ker nyalo bedo ariyo, ker en achiel. Mana kar kanyo kaka winjo no poka winjo ni ginyalo bedo ariyo. Kata miya kwano nyaka chopo chika winjo mana kikwano moro gi time ne moro wuoke kendo eka moro timne nade eka moro donjo. Jog office bearers miwacho gi ker mar Luo gi Ruodh Ogai to gi osumba Mirwai to gi okebe aweyo mane iweyo akalo pe Ruodh Goro. Ruodh Goro. Okay. Jogi wachak gi ker mondo mi dhiali watima koro ranyisi mondo mi koro dhiali ni Peter Hago en ker mana chiwo ranyisi. Ing'iyo ang'o kalure gi chik. Chopo nadi ka koro yier ker kata ni koro macha e ker. Iyiero jogi office nade. Erokamano kuom penjo maberno nikech oganda wa onego ng'e maber kaka ker bedi office. Wakao kuom ranyisi kerwa masani Odungi Randa kaka noyiere obedo ker. Nitiere gik ming'iyo kaka namba 1 ker nyaka bed jaluo. Ok dobed ng'ama ok jaluo. Namba 2 ker nyaka bed ng'at mung'eyo Luo kitgi gi timbegi kendo en kod ung'eyo arita mag chike Luo maber kaka Nyasaye noketo kata kaka joluo dak. Kendo luoro momiye bende nyaka obed ng'at momi luor, ok ng'ata ng'ata. Ng'at ma jodongo nyalo jopiny miyo luoro manyalo telo negi. Tiende ni ker nyaka obed ng'at man gi mich mar telo n'oganda. Ng'at manyalo kelo kwe, majakel kwe. Ng'at manyalo rito oganda. Omiyo nyaka ibed gi qualities gi duto te. Eka inyalo bedo ker. Koro kisebedo gi qualities gi to ker iyieri nade. Ker ok en gima igoyo ombulu. Ker en gima jodongo nitiere e katiba kae wan gi gimiluongo ni Supreme Council of Elders dhi to bedo piny to gin giwegi elders go ging'iyo ni ng'ano manyalo telowa. Kuom ranyisi kanyocha iyiero Odungi Randa, jodongo
nowuok e pinje ka pinje. Ne nitiere jaduong' manowuok Siaya mane dwaro bedo ker. Ne nitie jaduong' manowuok Homa Bay mane dwaro bedo ker. Nitiere jaduong' manowuok Migori mane dwaro bedo ker. To kae to nitiere jaduong' manowuok Kisumu. Koro Odungi Randa ni mowuok Kisumu. Kisumu County. Koro jodongo gi odhi to ng'ire to gilamo Nyasaye, Nyasach piny. To jaduong' mokwongo weyo kare ne en jaduong' mane wuok Siaya. Ne an koro asiro Odungi Randa. Kae to jodongo moko go okoni wasiro Odungi Randa. To Odungi Randa owuok ni koro ene ker. Tiende ni jodongo wetege Supreme Council ne omiye siro ni mae koro e ker marwa. Ok en gima nogoyo ombulu, to ok en gima ne ng'ato ketire aketa. Jodongo wetege ema nong'iyo qualities ma Odungi Randa nigo, boneno ni jaduong' ni mae nyalo rito oganda. Koro mane kaka ker obetie. Mar ariyo, ker en nitiere age limit ming'iyo. Ng'ama bedo ker kata mabedo gai en ng'at man gi higni 55 kadhi mbele. Tiende ni ng'ama bedo gai onyalo kawo kom ker. Koro nyaka obed gi same qualifications mag ker. Koro age requirement mar ker ni en 55 kadhi mbele. Ok obed ng'ama pod tin, below 55 years. Koro aparo ni winjo wechego maber.